interesting history mar Kenya. For the first time, IEBC okobedo sued kaka IEBC. Ineno kaka ramana commissioners obedo sued individually. Tiende ni commissioners ngato ka ngato. Nyaka Marjan Hussein CEO. Nyaka Juliana Cherera. Julius Onga, and everybody Wanderi. Ngato ka ngato Chon petitions mokalo nidonjo ne mana IEBC as a corporate body. Matene ni IEBC ka respond to IEBC respond mana aka duol adi achiel. To sane chik wacho ni kodonji ni to nyaka respond. Wacho ni tingo mana msala vikendi. Yes. Wacho koro ka ntiere commission mano mar IEBC. Nikech kaneno gi petition kaduto kama gintie. Onde kacha jogo ma koro idonjo negi IEBC. Wafula Chebukati ni kanyo luwe, mano jakom. Kato bang mano wan gi jalopne Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi, ineno kanyo Irene Masit. Kineno giduto kaka gintiere kacha, Boya Molu kachel kod Abdi Gulie. Jogi duto kama gintiere kar kacha. Manyiso ni ng'ato dhi bedo gi okil kama loka mare, ka ichopo kacha koso gi kaw mano achiel ken. Chiko yie ne ng'ato ka ng'ato mondo bedo gi okil kama loka mare, kesi bedo suda sa party achiel. Or ginyalo kao okil kama loka achiel, bo luwore ka giwinjore. Mano to ok wanyal speculate sani, kesi wambo wakia strategy margi. To strategy mar petitioners, and it was a very intentional, neni gima koyem kabisa, and then legal strategy, mondo ngato ka ngato gido winjo ni ti respond nango, then oket ni gisu mana IEBC, chiko wacho ni Supreme Court, wani nga milongo ni respondent. Adwa ni jopenyo ng'e mondo seche kwa them forward, nitiere terminologies midhi winjo screen. Makoro ki ng'ato buogre kara ni ng'ane oyanya ni an petitioner, ng'ama petitioner, gima chalo kamano. Koro this legal terms wadang'iyo go from now. Petitioner en ng'ama chalo nade. Petitioner en ng'ama odonjo ne ng'ato. Tiene niya ochwalo petition mare.